nitiere samoro kaka nawacho for example, iyudo ka ng'ato onego jaode kata onego jaherane e mbele nyithindo, e mbele jonyuol, samoro wuoyi onego nyaminigi kata osiepne e mbele jonyuolne. Iyudo ka at the end of the day, nikech jogi nie surrounding achiel, maka nawacho ni komi ng'ato bond to dok dala to dhi obed gi jogi. Kodok at the end of the day, tiyudo ka ji obet, korwa koni iluonge ni lomon. Gidhi gibede tie yien ni gidhi giyalo kese tie yien ni koro gini osetimore, kik wadhi wayale kot, koro wachulu, kia wachul dhiang', kia wachul ang'o. Ok en gima ber. Chik wacho ni ka gimoro timore marach kamano to onego bed ni waluwo chik nyaka mwisho. Omiyo jok madhi kaka mon miyudo ka samoro ok en mon kende kata mana chuo, gidhi gigolo cases ma kamago to gidhi gilal. Naneno penjo moro kendo mapenjo ni to chike be nitiere, koso iyudo ka at the end of the day evidence lal. Challenge mantiere iyudo ka samoro investigation katimore, National Police Service samoro ok bed keen. Ibro yudo ni at the end of the day samoro yudo investigation officer ma en dichuo. To chuo ige ang'e gimoro miluongo ni bro code at the end of the day. Obiro tetea wadgi nikech ong'e maber ni samoro en be dala kuchocho ka dhako koso to goyo. Kaka dhako koso to goyo. Koro obiro dhi kanyo to ibiro yudo ka at the end of the day orucho kes ni chamo lal, kata odhi ondiko statement ma ok donjre mondo at the end of the day kes odhi obed weak mondo kethre. Koro ne wawacho ni chike be nitiere lakini onge direct chike ma deal with femicide. Wa manyo mana wa cling on laws that deal with violence against women. But on femicide specifically waonge godo. Koro nego sirikal be ng'iyo mag implement go laws which curb issues on violence and femicide against women. Erokamano ahinya. Ng'eni kata mana ka chike onge to wantiere kod duonde mopogore opogore ma bende osebedo ka ng'iyo ratiro ahinya mag joma mine wang'e FIDA gi mamoko. Aparo ni osepo kinde ma bende samoro ka ng'ato nitiere kata mana gi shida e oda ahinya mag keny ma kamagi, ng'ato nyalo